Jodak, joala kod joriem nyamburko e kaunti mano ma Migori oseyo piny owacho kuom rem loso lalo maduong' ma Migori mane pi oula oketho kendo osebedo kacha ka olor kuom kinde moloyo dwe achiel. Giwacho ni loro lalono rocho chenro magi mago mag wuoth. Juma nigi ler mathoth. Kinde maromo dwe achiel kod juma achiel osekalo nyaka ne olalo maduong' chuo ma Migori lor bang' pi oula ne ywero bath olaloni ma itiyo godo kod jotielo. Bedo ni olalo ni matudo sub-county ma Suna East kaachiel kod Suna West kendo ema nyamburko matero mwandu e pinje kaka Tanzania kaachiel kod Kongo kod mamoko tiyo godo osebiro kawo lor kuom kinde osekelo pek e yorego mag wuoth. No winjo ka jomoko lose mathis no kwano ng'ama nolose malong'o ahinya. To bridge ni e gimoro amora Migori mutudo West gi East. En be mutudo kata Tanzania gi Kenya gi Uganda. Kendo gik ma bedo imported kata exported nyaka lugo kanyo. To wabedo gi luoro ka koro sani daraja nyaka ne kethre. Jowa ling' thi. Daraja cha en key thing ma konyowa e Migori County kaeri. Koro wakwa sirikal. Tafadhali utim mapiyo piyo mondo konywa. Lime kaka gibiro gitimo window shopping to pok waneno impact moro amora mogikawo. To kidhi e kanyo cha kaka dhano thoka because of the accident. Kol lori odonje od ng'ato. Nyaka sani nyamburko duto luwo oko mar chuny boma Migori ka gitiyo kod yore mabenjo jorie nyamburko wacho ni boyo kendo ok gin yore mane olosi mondo koro tigo kod nyamburko madongo mating'o sigo kaka lochego mag chakla. Miyo kapok watimo kawo action e lwetwa, kapok wakawo action kaka jomatatu, nikech wabiro kawo action kama ok nyal lose wachni gi wabunge mawa to wakolo fujuok. Sani dhi kwawa 31,000 pasako midhi kwawa sani wadhi gole kanyo ka stage okuti. Atadwa kwayo Dr. William Ruto kaka president mar Kenya onge tiende mondo ne ko dhano chandore malich kama gigi minyal losi ke sani already koth osedok piny. Jodak e boma Migori ka otele kod George Rarieda wach ni ogimor ka apaya mawuok Midoti nyaka Kawa Junction kod apaya mawuok Migori Posta nyaka namba kawo kalgwego mag Kawa sani kethore nikech itiyogo kod loche madongo moting'o sigo nikech piny wacho serem e loso laloni ma Migori. Yorni is not standard kaka okowinjore geche ma dhi Tanzania ka ringe nikech geche ka dongo. Koro be gichagi kethunwa yo. Serikal tafadhali saidia. Hii daraja en daraja ma duong' kendo en daraja ma wang'iyo gi wenge waduto. Sani kaka daraja no pok olosi kendo kethore, iyudo ka feeder roads mane okete along the town okethore saidi. Koro kolos daraja cha odhi easyen transportation nikech geche madongo makethonwa koro ndara ma connect county government kairi ni ok gidhi luwo kairi to gidhi bedo safe. Jolem nyamburko gi wacho ni okon gi ni dhi loso laloni ka pi osedok piny e aora ma Migori ka bende ok ging'eyo gimomiyo chenro mar gere koro pok ochakore ka pi to osedok piny. Pi mane giwacho pi osedok piny sani koro tijno nyalo tiyore kaka ne gichokore ma giromo ka gidhi pogore telo mag ODM ma ng'ato kawo kom, ng'ato kawo goro, ng'ato kawo treasury to giwuondwa no giwinjre. Gichak giromo mondo giwuok together, gimak lwetgi gidhi Nairobi ni rais, gipenj rais kaka inyalo los daraja ma Migori mondo gilos daraja mapiyo kapok wakawo action mar tamruok golo osuru. Piny hinyore. To gima chal kama en gima sirikal owinjore otim mana gi wiye. Mok japiny owinjore obede media kasika wacho wechegi duto seche duto. Akwayo mana Dr. William Ruto is our president of Republic of Kenya. Nyithinde ok dang chandre, ten gi sector, en gi jotelo duto te mobede that department. Wakwayo mondo gibi mondo gilosnwa daraja no immediately effect. Ka opogore kod keto pek e yorego mag wuoth, jodak ma Migori wacho ni bedo ni olalo ni maduong' ma Migori pok olosi bende osethiro chenro mag ohal boma Migori ka gikwayo jotelo mane yier e kaunti ma Migori mondo koro dhir piny owacho mondo loso laloni. Sama bridge no koro onge, wasafa ala mar business mar matatu en orumo. Sani kidhi stage kama onego bedi bese geche pakie ma sirikal mar kaunti ong'eyo gari onge kata achiel. Kidhi Posta ground kama onego bedi stage nitie ma geche pake gari onge nikech ang'o? Nikech geche te obiro moloso stage gi jomoko mokwang'eyo e daraja ka ema koro ipenge junction ma Dhiombo. Nosemiye report sama nobiro Migori County. Onego bedi wabunge wagi fuato gino. Onego bedi ni governor wa fuato gino. George Juma, Ramogi TV.